Erokamano nyanye kora moga jwang kene tilo machilo yudo rawera ni kaendi mondo bende ogonwa mbaka chal nade? Ndalo mang'eny. Iwacho ni iwe content. Antie. Wane kigolo gimoro? Gik moko ng'eya to in donge chat ni follower. Gik moko nitie. To industry teri nade? Wapako. Wadhi maber. Wan e diere. Odiero dhi maber. Jogo nitie gichapani. Team ni sawa. Alemo dongo moko ma trend pacho kaendi gi pinje go ikima. Kaneno ka bende nitiere kaka jinyocho monjo kata ende inda bwana. Bwana jogo timo marach bwana. Ngeni jamalaika to pok awuoyo. Ncha pod alenga. Ing'eyo iwacho ni muziki siasa. Koro jitemo tieko bwana cha musically. Jitemo tieko inda. Lakini ok ginyal. Boy cha oji package. Boy just smart. Koro it will take time mondo room. Incident mano timore aero chan. Iparo ni en gima ng'ate mano biro godo koso en mana jonyiego moko ma bende. Maka mana jonyiego ma ige late madwa no kethne ji thum kaka ing'eyo wajoluo kwaerore adieri okwaerore. In wawuotho ga kodi. Chieng' mon wadhi kodi ka Samido. Mugithi. Wasemielo kodi Mugithi. Iseneno kaka Mugithi chalo. Onge dhao, onge gimoro amora, joka ohero girgi. To wajoluo ka ng'ato omoni bedo top ni to koro igoye ma mondo mi odog piny. Wasemielo kodi Samido. Yudo ka dhano chandre ji mielo biro tieko donje gache odhi ot. Onge gimoro timore kata chiel. To wan ajawa ji nyaka dhao, remo nyaka chwer matieni okwaerore. Then fans be fans ma joluo be igi lit gidwa ni gi bring ng'ato down, yani gitemo okinyi nitiere jomok nindi nikech inda nitiere malo kanyo gitemo mondo mi gikete piny to nowero wer moro ni girwa ni ruoth orie bade macha ruoth orie bade makata igo mana mbom ok nyalre weri gi tiagas momo expire cha onge gima nyatimo ji. Jagas mahero. Macha onge. Ka ji blog ni mara kimbi oluoro no jaka no dhi oketho ne inda show. Mano to timo. Kapar ni kimbi nyalo timo kama. Ncho sewere gi story no. After all be kimbi nowacho ni okia ogina en jatiji inda more mano timore na nogoe. Koro bing no jaka no to inda ne dhi ahero. Okongiso ni kimbi nigi influence gimano timore ne inda ahero. En mani muziki siasa jomoko temo tieke musically. Inyalo aneno ka bende Facebook page ni kata chande iyudo kata chande brand ambassador. Jemana temo wagi bende scroll ido ka iketo gimoro kata chande. Watiyo gi Vigingi Africa. Vigingi Africa gitiyo gi uso poles molos gi plastic poles. Jwala gi kochok together ntika giwang'o to giloso plastic poles. Kidhi e page na kacha koponi dwaro fence ing'iew upload moro ni monde ni idwa fence mpango kando ni moro idwa keto kamoro koro en sure ni kapok ing'iew poles to icheko Vigingi Africa iboneno ka gin gi poles plastic molos kuom poles kanyo maber mi fence go kanyo maber. Giyudore kanye? Giyudore bur Nairobi kaendi kata Facebook page gidhi Vigingi namba gintie kachi gocho negi gi deliver countrywide. Kama idware. Yes. Tich ler kanyo. Pesa ng'eny kacha? En moromo. Nyena okaja tap. Koro ka yudo moro matin to nyaka gone Nyasaye erokamano. Ok jango. Okaja tap. Ang'o miero ingilia wasanii ma TikTok bwana? Nakoni ni joka dok dala. Kiwona wuondi. Becky Akinyi ne TikTok star. Dong no ywagore Dubai ni mondo josole. Dongo ywagore Dubai. Tini mana koni. Bwana dong na koni ni a time is coming. Gini dhi rumo. Odiwo madho njaga, odiwo onge nyota, odiwo wiye rach, odiwo nigi mbanya. All those combined together. Dong girumo. Nakoni ni TikTok dhi rumo. Wamanyuru gimoro atim. Odiwo wiye rach. Odiwo madho njaga. Nyathino rano chayo TikTokers. Tana ng'ama neno ga mbele. Kana koni ni TikTok dhi rumo. Urumo koso korumo? Oserumo. Sani gidhi live miyudo ka ng'ama ne nigi ji 100 tinde nigi ji 4 the whole night. To kata ng'amiye onge. Iwuoyo kuom ng'a bwana? By the way mbala mwezi nyocho soka. Mbalulus. Ono late na bwana. Mbala ng'ane dhi live to dhano poto. Tiolo kuome gift. Tinde bwana no wer mapinyiru bwana kata Simon ng'ama orne on. Kineno kako neno maliche live. Isiguyo ge mbala bwana.
Nakoni ni gini dhi rumo. Nakoni. Mbala tinde wang'e ng'opie live. The whole night wang'e chwer. Kata ng'ama rwak gichiluongo nang'o gudu kose andat. Iluonge na an jo tap tap manyang'eyo kan TikToker. Bwana mbala wang'e ng'opi the whole night. To kata joka oromia ne to wer. Ten kata giji mokapar. Bwana piny oingo ji te joko manyi tich oti. Ng'ama nyalo mi pesa mar nono sani onge. Piny oingo ji te. Awuone ane maseche moko piny opucha to the wall. Nyaka jomodak Amerika mamiyo ga ji gift. Tinde ng'ia mbala gini kakwenda huko. Kana kono gini mama yuru tich watijo dala. Sana yudo bigingi. Sana yudo bigingi. Acha momo. Stand pok na dhi live TikTok ni. Ane ma TikTok dhi rumo. Pok achamo pesa TikTok. Donge wacho ni mbi tima gi mbanya ni mondo yud pesa. Weri gi jok giwacho na onge nyota. Koro joma nigi nyota kwecho Dubai nang'o. To joma nigi nyota. Onge pesa. Ang'o miyo live gi odok piny. Pesa bende gionge go. Pesa be onge. Joka sandre mo. Anjo TikTokers go tinde. Sandre koso gini tich odi. Kina TikToker. Luo TikTokers. Kata mana mamiel. Mondo mi faulu. Either in gi mo mama machulo ni ot. Okariambi ma true story. Anyway, TikTok. All TikTokers mamiel. Awachi ni mamiel wangla. Jogo nigi wo mama. Jomamiel wangla. Joma timo challenge. TikTok. Either yud mo mama. Katy Perry, yor ariyo. Yudo mo mama. Katy Perry. Kech pesa to onge miyude challenge. Onge. Itama wacho nini be nitie ng'ama oketi. No koketa. Aketora kenda. Lakini statistic gi research wacho ni 90% mag kijende matimo challenge mag thumbe mag wangla oketgi gi wa mama. Nitiere proof. We can prove. Ani gibo wacho ni audio attack wasijui nini. Nitie proof. Kidwa yie nitie proof. Dhi chieng' ma inda gocho. Benelix. Iwinjo. Ibo neno kaka kijende donje uba gi mon moti. Kaka seche ko tho. Katho moserumo. Mon moti bwana mojony. Samoro wede gi bwana. Jogo hero soft life. Momiyo they are not going to survive. Atok dwa ng'ama hero soft life. At dwaro ng'ama patient. To can strategize. Inyalo somo gima mbele. Kaka na strategize makoni ni bwana Juang. Ato live muneno dheni gini dhi rumo. We watim content creation. We watim wamany Facebook gi YouTube. Don koro wachame. Chame sana. Mos kato tin lakini entie. But you can bank on it. Rather than moko kamera ni itego ng'ama ni Amerika kodo nindo kodo tho ikia inirito pesa samori rito pesa ng'ama ni hospitali. Odiwe nitie ng'ama samoro neni kaendi to gombo ni bende omi tich kaka Vigingo osemi tich chande. Inyalo yudri nang'o kanya koche konyo kije sabe mama kaendi ok oneno akaw thuolo mang'eny mar loso gi jopiny. Chal nade iyudi nang'o? Niluonga ni Odiwo kamoro amora antie kamoro amora kicheko tiyuda Odiwo namba na ni everywhere. Igochona wawuoyo ikelo tich watimo ni promotion wantie. Inyalo kelo kata gari olosni wan watiyo tije mang'eny. Ok macha kende. Wach mogik samoro ne johera mag Jawa, johera mag bende Mang'ang'a okonyo kiwuoyo kuom kaka achiel kuom johera mag Mang'ang'a. Entie. Thum nyicho golo to kaneno ka otemo kaka bende moko osewero katimo. Anyway, life ing'eyo ni pile pile ok Jumapil. Katin chieng' moro thum chichalo ng'ama lupo. Thum awach ni generally art gi ngima mar mbui ichalo ng'ama nie nam. Chiemo inyalo dhi diro gogo kiwasiwasi tipoke mako mbuta mang'eny madongo. Chieng' moro bende inyaji amini ki study weather iwoni rech dhi biro. Tipo mako mena mokariyo moran. Koro that is life. Yeah. We live to try. Yes. Erokamano ahinya kuom thuoloni makende mawaloso godo kaendi kanyo endi kendo adwoko erokamano ne Odiwo Jawabwanda kuom kawo kinde makende make mayo kaendi wabiro bedo kode piny mos mondo wago mbaka mang'eny ewi mago eki mantie kaka pile nyinga en Ajwang' Junior kama endi en AJ Media oriti masani waromo kodi kende telo machielo ne chenro mamoko machalo kod maendi. Erokamano.